E weche mag tuke en ni tim mar Kenya ma jotugo ma hikgi ni piny mar 20 Rising Stars noduogo pacho ka kowuok e piny mar Egypt kama gisebedo ka gituge tuke mag pinje Afrika. Jotugo ma yowuoyi ma hikgi ni piny mar 20. Kenya noyuoro e tukegi kuom thuolo mokwongo bang' tok kane ging'ado otiko e tuke mag pinje Afrika ma ugwe mane obagi e piny libamba ma Tanzania. E piny mar Egypt, Rising Stars noyudo ka tuke pek bang' wuok gi point achiel e kindgi gi tim mar Nigeria kama ne giwuoke amodhi gonde 2-2. E tugo mokwongo, Kenya nolo gonde 3-2 gi tim mar Morocco kapok ologi gi tim mar Tunisia gonde 3-1. Kanowuoyo gi jofwambo tok molo e alap mar JKIA gi timno, jakom mar FKF Hussein Mohamed olero ni timno otimo makare kendo gibiro dhi nyime gi miyo gi sir mowinjore. Kufight back ya kuonesha bado tunaweza, and I think that is the important thing for now. I think with good structures in place, especially from the youth level, we'll be able to put up a good show in future. If you look at how those countries were performing, you could see that if you look back, they have good structures. All said and done, I think this is a great team. The federation and the government, they only need to know how to keep them together. Those that will be of age, again, let them be put together and maybe add a few additional players so that we have a great team for CECAFA and again for another AFCON. Nyakwara Ramogi erokamano ahinya kuom